Yeah, and hawi marach ni toki yero kinde monego beni korawa bet piny to wa fuono weche mag dongruok pod wago weche mag siasa ka wadiro tonge koni kod koni kowuok koni kod kocha en hawi marach mogik. Gima diber en ni dawa weyo kanisa orito ler mare. Anyalo wacho kod chira ahinya ni kanisa kamani jadolo Pendanglican ma All Saints Omollo ka ok oyiene josiasa mondo owuo e kanisa. Mano ni rekod. Ng'at ma oyiene mar wuoyo e kanisa en ga ker. Kende. En ker. Onge jasiasa mabiro biro kata otimo mana ibada mane kata en mana mar tho. To okoni wawuoyo wach tho kik wadonje weche. To bende kinde ma yiene mar mondo wuo mano jatend piny. Pono no inyise donker ben jasiasa. Pono ni nyise gik mowachi gi gik mokiko wach ko si weya thuolo. Correct. Ning'eni ker en ranyisi mar riwruok mar piny. Koro kijal trite kaka joma moko. En ranyisi mar riwruok mar piny. But igedi sama pok wadhiga kata e altar kanyo to wani holding room. To wachiwo guidance ni onge wacho siasa. Nyisa kinde machien kata kinyalo fuono ko uro biro kanyo owacho siasa mane and briefing it's and leadership emonego kaw jokumuno mar nyiso josiasa mobiro ni ka mae kaka watimo. In fact ging'eyo All Saints ka gibiro gibro tone down. So I akwano ni en hawi marach mokalo ka wachiwo saa achiel ngima josiasa jetore ni kod weche machuo chuji weche masiewo ji mondo omed chare kendo mondo omed dwaro hinyre en hawi marach miwuoro. Akwayo ni mondo kanisa waweyo mondo obed kama ler ma weche mag chuoruok gayani ok bedie. Winjo kaka ndindi nyoro wuoyo ok